ibro penjo nego wabet kata gi chik wabire wach mar familia sani we wawinjare ni Kennedy wacho na Kennedy oimore idhi nade jaduong adhi maber ng'at bwana antiere baba in wache meg dinde magalagala gi ineno nang'o ang'o makoro oganda onego tim kata sirikal onego tim mondo mi ji kik donje dinde magalagala gi hello Kennedy iwinja awinji maber mosna jadolo ne bwana sifiwe amen eso paki ta penjo Ken kanise ing'eni kisomo ndiko wacho ni dhano tho nikech buya koso ng'eyo gimoro nyalo miyo ng'ato betie adier Trevor kineno gima ne otimore Mombasa inyalo ywak mapiyo michwer gima nyalo nyiso jadolo kata gima nyalo wacho wach mar Nyasaye wabed joma puonjo wacho adieri mar wach Nyasaye mar adier nikech dhano nigi chandruok Trevor kik owuondre shida ma ji kale miyo ng'ato nyalo timo gimoko ne ng'ato timo samoro ng'ato ne nigi problem e ot ong'iyo ni kochopo e kanisa to dhi yudo konyruok chandruok mobedo go chako dogo bedo ing'e ni ng'ama tuo Trevor wawach ni ranyisi ka ntiere kod malaria benda to achako adoga dhi kama suna nitie to suna ochako kaya I'm getting so many viruses in my body so na go tuo nyadiriyo koro gima onego jodolo onego tim onego bed ni jodolo puonj gi miluongo ni wach Nyasaye mane muma namba 2 ng'ata madhi e kanisa in fact I hate serious dan kata ka ponono ni nitie to moro ma jodolo timo ka wuothe dhoudi ang'iyo ni to nikech muma I know from Genesis to Revelation ka winjo ka scripture ma you are going to read to me or can understand I'm telling you don't waste your time in my house muge odamo ni biku mege nikech we have so many people ma biro gi miriambo mariamba ji wonda ji at the end of the day iyudo ka otokethre namba 1 otokethre ni winjo nyoro kaka jadolo Washington ogono ngedino wuoyo maler wapuonjuru jotich Nyasaye kata nyiro mag Nyasaye yo mar wach Nyasaye wang'eyo ni Yesu biro duogo to komer no biro duogo kinde mane ondikia moma ni ndalo biro chopo ma Yesu biro duogo to kowach ni kinde mane namba 1 prayer and fasting owach ni mondo watue kwasayo Nyasaye ndalo mowinjore kod ng'ato ma ng'ato nyalo control godo dende ok owach ni mondo watue nyaka tho you can go to pray for fasting if you have something to God to do in your life or in your family isayo Nyasaye ni Nyasaye mondo mi otimnie mondo gimoro kamano to ok ni lamo biriyo kech until to die mano miriambo second kata the last one awinjo kama imamoro huyo kabisa injili marni paybill number inapita kwa screen tuma pesa upate pesa ndalo mana Yesu Kristo ne wuotho kod people like Joanna we know the disciples of Jesus onge kama ne Yesu no wuothe ka lando mondo ji pesa mondo ore pesa somo Joanna, I think it's Joanna when Jesus will be in Samaria. Right, or Mama Chap in Samaria. Mama Chanel is not to give them any money. And what the Lord gives is money yes them table. Man of Molando or no let us to preach the real gospel. Mondo ji oyo resruok than preach for a gospel, madano donje toma kineno ti you are malinka kana no tonicate for you. For the scripture. Mondo jodolo po nyithi Nyasaye the real thing, not bad thing mondo ji ngema. Mondo ji duk Yesu oksani. Yesu dugo kano. Yesu dugo but not now. Erokamano Ken. Erokamano ahinya. Winjo kaka ji wuoyo maler kanyo. Awinjo. No wuoyo wach